Igo siasa kata weche wachore wi nengo mar mauta wawere kod mago donjo ne motende kod rieyo duond bura mar ODM. Ten duond bura mar ODM koro ramo kendo kwayo riwruok mar oganda Luo kaka yorno mar bedo gi teko mar ywayo dongruoge ne jopiny. Ka giwuoyo e romo mane oting'o jokanyo to kod jotend duond burano e gwenge ma Nyanza e romo mane otimore e Kisumu, jotelogo bende okwedo riwruok ma otelie kod seneta ma Siaya kod gavana ma Siaya James Orengo magiwacho ni loso ma onge kod agenda ne jopiny. Kotelgi kod jatend duond ODM Dr. Oburu Oginga, Jakom Gladys Wanga kini jotelo mamoko giparo ne jowetegi manitiere Linda Mwananchi ni thuolo pod nitie mondo giduogi ei ODM. Joluo mane kuma wadwa dhiye wadagi koso kwadagi. Aneno ka jaduong' morengo moti moyewo jodongo te nigo agoge ni nodonjo Kisumo. Kidonjo Kisumo to badho ng'a? Nigo agogi gi nyithindo moko matindo ni donjo Kisumo. Kisumo wadonje pile to kogi 31st mar dweni to koro wadwa nyono kanyo, wadwa ng'anyo kanyo, wadonjo gi Siboi kose ok wadonje. There is no legacy of Raila Amolo. Wadwa ng'anyo kanyo, wadonjo gi Siboi kose ok wadonje. There is no legacy of Raila Amolo Odinga you will protect if you don't protect the unity of ODM. ODM is one. Ng'amadwa dhi loso grouping ne onyiswa mana ni ene party mane. To nitie joma ne nigi paro marach modhi okawo Linda ni koro dhi oloko Linda gimachielo. Koro wadwa ni wawuok e wach mar Linda ground. Wawach ni wan ODM. To gima dwa wacho nu ni party marwa ni mar ODM to kwa biwe ni ng'ato ni mondo tuwo. Party marwa ODM to watimre nade? Watamre. Party mar ODM to watimre nade? Wadagi. Ng'ato kohero muonyo wembe to muony.